Gwenge ma Kisumu dhi nyaka gwenge ma Baringo kocha. Kama ni chenro mar gero ohinga mageng'o pi mawuok e nam ma Bogoria riwore kod pi mar nam ma Baringo kachiel kod loso dundu magolo pi e nam ma Baringo kochomo Tiati ochopo e giko mare. Chenro no mitimo e riwruok kod Tend County ma Baringo kod Sirikand County ma Baringo biro konyo jodak alworago kod geng'o pi nam ma osebedo kadarogi. Otieno Job miyowa ler mathoth. E kinde ma ikruok ne koth mar El Nino dhi nyime pacho kae, luoro pod nitie ni gwenge mathoth kadek neno masira e kinde no. E seche ma magi timore, jopiny e kaunti ma Baringo mosebedo kod chandruok mar pi nam mamol kawuok e nembe mag Bogoria kod Baringo, machuno gi dare miechgi, koro nyalo buonjo tok chenro mar gedo nochakore. Jopiny lero ni riwruok mar pi mar chumbi kachiel kod mano maler osebedo negi chandruok mag ngima, kama bende oula osedarogi e miechgi kendo chungo chenro mag-gi mag pur kod pi. Tulipofahamiwa na hii lake ikawa ni kwamba watu wamekuwa sasa hawana mahali pa kuelekea, lakini tunashukuru kwa serikali hata ya kaunti, kwa sababu pamoja na kwamba hapa Lake Bogoria came back ni mahali pa wanyama, lakini kwa sababu hii park ama lake itself imevamia mashamba yetu, basi tukawa tumepewa nafasi tukaishi huko kama squatters. The area of land which was used for farming is about 2,500 acres, which is already inside the water, whereby wakulima walikuwa na lima siku hiyo, lakini sababu ya lake wakati iliongezeka, it started this swelling from 2011. Na sasa hata tulipoteza wasee wengine ambayo kwa sababu ya maji ambayo imechawa na chumvi nyingi, hata kukunywa inafanya chuinisi yao kukua ngumu, hata kutembea ongeweza kutembea. Bende pige mago ula osedarole kachiel kod ino pige machirore mane ywayo welo e gwengego, gino mamedo gwandruok e kind le mag bungu kod oganda e seche mag laro karda. Flamingos are almost not coming here because the grazing ground where they can stay at the course of the day or in the evenings is now being threatened by water flood, because the floods goes all the way deeper to the bushes, in which flamingos don't like it so much, and everybody don't like bushes, because when water floods goes deeper to the community, that means the crocodile will definitely wake up in somebody's boma, or the hippos will definitely wake up in the evening and directly inaenda kwa shamba ya mwenyewe. Jokanyo mag sirkal mamalo kod mar kaunti no bende ochano chako gedo mag odundu mabiro duoko piny pige mag nembego e sama pok koth mar El Nino chakore. Tutaunganisha hiyo suluhu ambayo nyinyi mmepeana, na wakati tutakuja kwa ground tutawasikiza nyinyi. Sawa? Tutawasikiza nyinyi ndio tuweze tufanye kitu ambayo si ya quick fix, ambayo tunajaribu kutengeneza kakitu ya kuwasaidia sahi. National government maidara kadhaa wamejumuishwa wakuja wakamilishe hii kazi, na kwa maneno ya El Nino tuko tu na 90 days. Yeah? Ndio tupate contingency plan. Ni nini inafaa tufanye hapa ndio maji kikuja isiendelee kudhuru wananchi. Musije mkasema tungoje serikali. Mkiona kwamba mvua inakuwa kubwa ama hata enda kwa jirani ama uende kwa mtu ya ukoo. Pinam Baringo oserocho chenro mag dak kod yuto kaji modhuro osedare miechegi, kendo thoth magawa mane jolimbe chope sani koro lor kapi ema opong'o kendo le ema koro dake. Otieno Joab, Ramogi TV.